Kithure Kindiki chamo muma yanga kaka jalup jatend piny mar adek ma pachoka e bwo katiba manyien. Jokenya ma Masawa ogolo paro ma opogore opogore kaluwore kod nyasi ma kamano. Jopinygo ni kod paro mopogore ewi jalup jatend piny Kithure Kindiki ka gikwayo jatend piny William Ruto opar singo mane oketo ne jopiny e miyogi ngima makare. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyowa ler. Kata kapok gwen omuonyo bando bang' Profesa Kithure Kindiki chamo muma, moko kuom jodak ma Masawa e kaunti ma Nakuru okwedo mokalo chamo muma mar Profesa Kithure Kindiki kaka jalup jatend piny mar adek ma pacho ka e bwo katiba manyien. Tumekasirika sana na president wetu Ruto kwa sababu vile amefanya, amefanya kitu mbaya sana, kwa sababu alikuwa anatudanganya yeye ni wa kanisa, kumbe tumeona ni umbwa mwitu, alikuwa amejifunika tu ngozi ya mbuzi. Kwa hivyo sisi tunakasirika kwa sababu alikuja na njia ya kanisa, kumbe alikuwa shetani mkubwa. Hata heri tungekaa na Raila kwa sababu watu walikataa kusikia uhuru. Giwacho ni Kindiki ok onego bed mamor ka otelo kowuok kuom Rigathi Gachagua ka gilero ni tim mane otimne Gachagua en mar andhoga machalo kod kwiri makech. Ukiangalia manzi, wamefanyia Gachagua vibaya, alafu wameiharakisha sana. Sisi kama ma-Gen Z manzi, hakuna kitu yenye tunaona huyu president ametufaidisha nayo. Vile amefanyia Gachagua, hata Kindiki asifurahie, ajue Kenya si yake. Kenya iko na wenyewe na tuko ground. Bende gikwayo doho kaachiel kod sirikal mondo one ni omiyo mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ratiro mare kokalo e buche mane otero e doho bang' pudhe e telo kod thuon. Pia haki ya ambaye ameng'atuliwa ipatikane pia, sababu jambo ambalo tunalifanya hivi hivi sasa, hata koti uamuzi ambao wanaamua wakati huu ujue utatumiwa siku za usoni. Kata kamano, jodak ma Tharaka Nithi to ne orwako Kindiki chamo muma kendo bago ne nyasi mar alam. Sisi tukiwa Mount Kenya East, sisi tunajivunia hiyo kiti sana, kwa sababu kutoka uhuru, kutoka wakati ya mkoroni atu, area hii hatujapata kiti kikubwa kama hizo. Gikwaye mondo one ni opimo weche ma owacho kendo riwo jopiny duto kaka yo mar duoko chien liet mar siasa ma osebedo ka thoth e pacho ka chakre pogruok mar siasa ne nenore ayanga e kind jatend piny William Ruto kod mane en jalupne Rigathi Gachagua. Aende aunganishe kabila zote za Kenya. Kwa hivyo hakuna mlima, hakuna Kisii, hakuna Mbaluya. Apime mdomo yake, asiwe mtu ya kuongea mingi kama mtangulizi wake. Siri ni kwamba ficha maneno, fanya kazi. Kinde ma magi duto timore, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kokalo e mbui mare mar Facebook to ogoyo ne Nyasaye erokamano kuom miye anyuola ma owacho ni osemiye mijing'o e kinde duto kendo medo ni gisani ogeno mana chiew gokinyi kendo timo orako e bungu ma Hombe ka ogoyo ne Nyasaye erokamano kuom ng'wono ma osemiye. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. E kaunti ma Mombasa,